Ya kora mga jong kamara marama interior waki chendo ni mara migago kabro kilo ni weche mawayude mesa maga weche manyene konde penya mopogro pogre ka hobro rango wach mar masira mar kalapapla mane otimre county Nandi ka gino ni ringre Joana ngeno ibro chwala nyaka county ma Nairobi bendo bro ng'iyo lwenya mantiere piny mar Iran kama Amerika kaachiel gi Israel omonjo piny mar Iran. Magi duto waketo ni chenro ni mar migago. To mokwongo magi weche momiyo peko odiechieng' ni ma kawuono. Jaod bura Johana Ngeno igno chwal nyaka Nairobi e kinde ma jotelo medo chwalo ote magi mag kuyo kalore kod tho mare. Akiwa yeye rais, deputy rais atakuwa Hassan Ali Joho. Nimekosea? Na mimi mwenyewe pia niko tayari kama ni noma kama ni mbaya. Jotelo makadhoad na mchumbi makochunga ni Hassan Joho moro mobedo jalup jatend piny ka winjruok ODM gi UDA onyago lemo. Piny Iran ose Amerika ewi monj ma okelo nek mar jatendgi maduong' Ayatollah Khamenei. Machiegni nya kora mogo jwang wabro bedo kodi kae ka wachako nyaka ang' watieki ka pod warango weche ma tudore gi masira mar kalapapla mane otimre e county kata gwenge ma Nandi kama jaod bura Joana Ngeno nyowito ngimane kaachiel gi ji mamoko abich. Masira no mane otimre odiechieng' ma nyoro. Magi duto wang'iyo ka warango weche ma chope mesowa mag weche manyien odiechieng' ma kawuono. Machiegni nyinga en James Opondo. Kuom jotelo mawuok kadhoad nam chumbi owuok oko mar chiwo sir ne jatend migawo mar mwandu mantiere bolo kod yuto mag nembe Ali Hassan Joho mar bedo jalup jatend piny e yiero mabiro higa mar 2027. Mae biro ka weche medo tedore motelo network e kind duond buche mag ODM kod UDA. Gimedo wacho ni gwenge ma kadhoad nam chumbi onego yud duond ma otegno ahinya e kinde ma iloso sirikal mabiro. Amekuwa niko hapa. Makofi kwake. Na pia tumeandamana na wabunge ambao kwa wako hapa. Member of Parliament angazewa location nyingine moja inaitwa William Ruto, rais wa Kenya, ametangaza huu mwaka wote huu yosema ataunda serikali 2027 UDA na ODM. Mlisikia hiyo taarifa mkusikia? Mlisikia rais Ruto alisema ataunda serikali 2027 UDA na ODM peke yake. Mlimsikia na mkumsikia? Hakutaja Wiper, hakutaja Jubilee. Alisema ataunda serikali na ODM peke yake. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa kama ataunda na vyama viwili, chama chake na chama chetu cha ODM, niseme akiwa yeye rais, deputy rais atakuwa Hassan Ali Joho. Nimekosea? Na mmewasikia ndugu zangu wamesema viongozi wengine wamepangwa, wamelindwa na watu wakafika pa wakawa tayari. Na mimi mwenyewe pia niko tayari kama ni noma kama ni mbaya. Si ndio? Tutakutania wapi? Hapo mbele. Wakija twaja. Na mazungumzo yakija lazima huyu muungwana awe juu ya meza azungumze mambo ya pwani. Na sasa hii tunapigania naibu wa rais. Mko tayari? Tunapigania naibu alafu 2032 tuko ndani ya debe ya urais. Tend jobodaboda county ma Kisumu koro chiwo siem mager na josiasa ni mondo bed mabor nonro madhi nyime ewi nek mar George Olwande manowito ngimane e romo mar kweth josiasa mar Linda Mwananchi alwora Mambale juma mokalo. Jakom riwruok mar jobodaboda county no ma Kisumu Jacob Ogambo owacho ni gisefwenyo ni moko kuom josiasa dwa donjore e nonro no ewi tho mar Olwande kaka yor yudo huma mag siasa. Ogambo bende nomedo ni gin kaka jobodaboda gin gi yie ni nonro madhi nyime ma itimo gi sirikal kendo jok ma ibiro yudi ka otenore gi wach nek ma kamano ibiro kawnegi ondamo mager mar chik.
Kawuono wachokre Milimani awa neno ni mondo ber ka wabet kaka leaders. An gi jokombe na mowuok Kisumu West, Kisumu Central, Kisumu East, Nyakach, Nyando, Muhoroni and Seme. Wan kae mondo wawinjre nikech those makowa kendo seidowa. Ok wanyal time gima obe ok wanyal goye nduru mang'eny. Lakini akwayo ni boda te wawacho gi dhok achiel kaka jokombe ni wadhi tiyo gi national government mondo konywa mondo wayud adiera matho mar achiel kuom wamen George Lwanda. Akwayo family mondo bed mos mondo omiwa time kaka leadership mobet kae mochung' kani. Nyaka sani wago meetings mag Lwanda more than family nikech Lwanda non en official. Jogi kuonde mapogore mondo wawach mana wacho Lwanda. I just want to tell them ni bedur mos Lwanda nyaka yud justice and wabro make sure ni family jonyuol nyithindo modong, dhako modong waketo gi somewhere mok gibi feel ni gipoteza one of them. To ang'eyo nu poteza lakini kusepoteza to wabro chung' kodu kaka sekta, to wabro chung' kodu be kaka wabed assured gi national government mimondo haki oyudre mondo ube life worthy. Jagoro maduong' migawo mar arita Laktar Raymond Omolo kwayo oganda Luo mondo kik dong chien e yudo chenro mag sirikal nikech onge mar opande kano wuoye chenro mar chiwo opande gwenge ma Masare kar chung' od bura ma Suna West e kaunti ma Migori. Chenro ma isiro gi migawo ma entiere. Laktar Omolo okono jopiny maonge opande mondo dhi nyime gi chopo kuonde ma ichiwo opande mondo kik gidhi nyime gi yudo pek e yudo chenro mag sirikal. Chenro mar chiwo opande maonge chudo osebedo ka itimo e gwenge ma Kaluo ka jopiny osebedo bende ka wuok oko mar karomgi e yudo chenro ma kamano. Kenyans from across and strength, the length and breadth of the country can now access identification cards. And today in Suna West, in Migori County, in Masara here, we have hundreds of Kenyans who are registering for IDs so that we can better plan for them as a government. Kipande, niyo serikal yalo bedo kodwa empanga. Wana kaka sani, register jiesha. Mono samike dakteche kalore gido kalore kwan marji Migori kae. Kipande miyo serikal pangonwa tich maber. Administrative units mawaseketogi kendo mamoko mapod wadwaro nyalo mana timore ka kwanwa ong'ere maber. En fung'ruok ne jopiny kod sikul ma nina mayudore kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya bang' apisa mar Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor komakore kod Lake Basin Development Authority chwalo pi maler e sikul ma nina gino mabiro muonyo omenda maromo milion 12 kano loso e sach nyasi mar sidho yanga chenro mar kunyo pino. Attorney General Dorcas Oduor nowacho ni pino biro konyo nyaka jogweng' e alwora ma nina mosedak kuom kinde malach ka manyo pi maler ondamo mabor. Kinde no jakoma Lake Basin Development Authority Waore Dianga nokwayo jopiny mondo obed jorit makare mag chenro mag dongruok michwalo kod piny wacho kowacho ni giseyudo lipode mag jopiny maketho mwandu mag dongruok ma kamago. We want to take this opportunity to thank the Lake Basin Authority for having found it fit to come and drill for us water here. This water is going to help the community in many ways. One way, for the mothers and the children, it is going to reduce the time that they used to go to fetch water so that they can have that time to do other things for the children to come to school on time. Secondly, issues of diseases. Cleanliness will help us with our young girls and our young boys and our community at large. When you have clean water, you also enhance your health. Thirdly, for this school, the water will not only be used for the school, but for about 4,000 homes that are around here. To biro bedo no ber kwa siko wawuoyo e wach projects mokel gi pigi ni bange ka sirikal oseya ka waseya kuro to jo community nyaka bed gi chuny mar rito pi mondo kony jogweng'. Ok bi bedo maber ka ni ang solar panel moro kwal ni ang ni
muki ni machine bedo tampered with mano kdhi bedo maber mago timre kuonde moko to kaka jogweng wadwa kwa uni mondo mani oset an example ne kuonde water ne areas moko ma water projects nitie ma ok ti nikech sabotage moa kuom jogweng. Jopiny Iran ne odhi e ndara e boma ma Tehran okinyi ma kawuono ka ginyiso kuyo margi ewi tho mar jatendgi maduong' Ali Khamenei manyo negi e monj mag kor lwasi manyo ta kod piny Amerka kod Israel. Nek mar Khamenei ma en jagni 86 biro bang' piny Amerka monjo piny Iran odiochieng' ma nyoro ma ne omiyo jasik Amerika wacho ni ginyago lemo tok lweny machal kamano. Iran okoni monj makamano en tok chik ka gin bende ne gigolo gigegi mag lweny kendo diro kochomo piny Israel kod pinje mamoko 7 ma piny Amerika tae chenro magi mag lweny. Bang' monjno jatend piny Amerika nyondiko ni Khamenei osebedo jatelo ma chunye rach ka ojiwo jo Iran mondo koro ota pinygi giwegi. सबसे बड़ा गद्दार है अमेरिका इजराइल अल्लाहू अकबर खुमराई रहबर खुदा साथ सोरी मजलूमों ने आवाज सोरी खुदाया. Jidak mawuok Mumias East yango luoro magin go e alwora no kaluwore kod rochruok arita ma sani omedore to kweth mar jonjore mane omanore kod gige lweny bende ne monjo tesendo bila ma Musanda mantiere kar chung' od bura ma Mumias East mana kaka lipota marwa Mile Center dhiambo leronwa. Komachielo bad migawo mar obila makedo gi njore nomako achich mane temo monjo josalama mane lemo e musikiti ma Westlands bure Nairobi. Jana nimesikia mlio sana nikashtuka sana nini inafanyika. Nilikuwa nafikiria transformer imelipuka huko. Kumbe polisi wamevamiwa huko. Na polisi wetu wameuliwa na tusikii vizuri, tumekasirika kama wakaji na atufurahii kitenda hata kidogo. Mago moko kuom ywak mag jodak mawuok kar chung' od bura ma Mumias East kotenore kod luoro makoro gin go ewi nyarochruok mar arita kwe e alworano makoro jonjore otuk monjo godo nyaka obila. Nahuzunika sana kusikia tiko la polisi kukufa hii area. Nashangaa sana. Tuko na wanafunzi hii area wanaenda shuleni mapema. Hatujui tutafanya aje. Mheshimiwa Naika, ulituletea serikali tusaidie jameni. Tuongeze serikali. Ikuwa 4 5 ili watusaidie hii area tafadhali. Gilero ni kweth mag jonjorego mani omanore kod gige lweny ne omonjo tesendo bila ma Musanda manitiere e kar chung' od bura ma Mumias East. Mimi ni Mukuru village elder. Omwama akinipigia simu saa 3. Siwezi nikafika hapo. Kwa sababu gani? Sina silaha yoyote. Na hiyo vitendo yenye imefanyika hapa leo, si mapolisi na wako na bunduki. Sasa mtu kama mimi naweza toka saa hiyo. Jonjorego mani oidho apiko ne omonjo tesendo bilano kendo hinyo obila mane rik dhi nyime kod tijegi mag chwalo arita. Gino mani oweyo ka obila achiel ne owito ngimane kama moko ne oyudo hinyruok. Sasa wameingia kwa police station yenyewe na wameua maskari wetu. Kwa hivyo tunashangaa sana kwa tukio ambalo limetokea. So ningeomba Murkomen. Ilisemekana my chiefs na assistant chief wapewe silaha. Hizo silaha wakipewa hizo bunduki itasaidia kitu kama hichi. Because wakati station itavamiwa, assistant chief atatoka na bunduki yake na itasaidia. Ekinde monjno, jonjorego bende ne okwalo bunde adek gi magina kido mar G3. Gisani obila pod dhi nyime kod timo nonro matut ewi jonjorego kachiel kod magina mane omak gi godo. E weche ogogogo e gweng' ma Mihanyu e ward ma Igwamiti, Nyahururu sub-county, obila mag okwach kich ochako apedho mager ne achich ma itudo kod nek mar dayo moro ma jahigni 72.
Nek mar dayono ma oyangi nyinge kaka Margaret Mumbi Wagate ne obedo bwok maduong' ne jodak makono kod jirendene mane oyango ni ringre ne okwanye wi kitanda ka nus dende ne ni duk, gino manyiso ni chal kagima ne obambe. Kuingia nikatafuta switch, hakukuwa na switch, kwa hivyo nikaakisha simu yangu. Tazama sikuona kichwa, lakini kutazama hapa chini nikaona miguu yake. Nikamuita, hakuitika. Katoka hapo ndani kwa duru na watu wakaja. Na alikuwa amenajisiwa. Reverend Anthony Maina mar kanisa mar Mahianyu AIPCA mabende en nyakwar dayono ne olero kaka ringre dagi ne oyudi ka otwe ng'ute kod tond wuoche. Kama kuna mtu ambaye aliingia akapenya ndani ya nyumba yake na akaweza kumrape, akamunajisi, na kisha baadaye alimfunga kwa kamba ya kiatu, akaweza kumuua. Komachielo bad migao mar obila makedo gi njore omako achich mane temo monjo josalam mane lemo e muskiti ma Westlands buore Nairobi. Lipode yango ni achijno ne omonjo ma ohinyo ji adek mane oring godo e od thieth. Kalure kod obila, achijno moyang nyinge kaka Mohamed pod ogeng'ne e tesend obila kendo rito timne nonro mar obwongo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo kuke kaunti ma Kisumu. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto chope nyasi mar dhialo higni 100 mar chako skul mar The Alliance High School. Kawuono nyasi ma oyuore gi jopuonjre machon mar sikundno winjane gigo madhi nyime gi sani. And that is what we must do as a nation. And I want to tell the Alliance, what you are doing is a great example for our nation. And the government of Kenya and my administration is going to stand with you to make sure the legacy of this institution lives. It is the reason why when the Board of Management visited me when I was Deputy President, and they came because of the chapel. And again, they visited me in 2023 to come and explain to me what the requirements of this institution were. And they told me then, 2 years ago, that, Mr. President, we want you to come for the 100-year celebration of Alliance High School. I'm very proud that I made it to be here today. And amongst the things they asked me and asked the government of Kenya to support this institution, I proudly stand here today to say that we have done our small bit in making sure that the history of this institution, the legacy of this great school continues. This morning, I was privileged to hand over a dormitory that will accommodate 640 men. Which we have built as the government of Kenya at a cost of 155 million. Complete, handed over. Again, this morning, I have handed over a dining hall which we have built at the cost of 88 million. Again, I have seen the road network. We still have some work to do. I did ask the Ministry of Roads to set aside 200 million. Already 100 million has been spent. We are going to spend another 100 million to make sure that roads, both in the Alliance Girls and Alliance Boys, and Alliance High School are completed. All right? I have discussed with the
board chair and the principal of this school, there is a requirement for additional classrooms. Initially, they had requested us to build 21 classrooms. We have already provided 35 million to build those classrooms. Nia kora mkujong radhi yueo ma adundo. Kapo kodhi yueo ananokacha otima uoro. Nambo mararia deka uchiel nono James Opondo Senior Rionade Migago Molmos Mombasa twaka mar ODM kod UDA onego bedie weche mamulo jopiny ok dwach jomoko giwegi. Mano Frank Macho ne wacho ni amos ne waziri James Opio Wandayi kod engineer Samuel Alima. Kikidhi mabor nyakora mkujong nikech pod wan gi weche mathoth. Jo Arsenal awinjo ni chunygi go kibi nikech girado gi Chelsea ago joloch tuke mag Club World Cup. Kik dhi mabor. Na kwa hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to George. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pinyiduoka kokomaka kacha. Watu ya Nyanza, safari hii wamesema wamechoka na upinzani. ODM must continue to prepare for the next year's elections. But as UDA, Professor Kindiki is our deputy president and running mate 2027. To siasa jo siasa ite gumana gombolo. Goons from whichever go you look at it, these are criminals. Police deals with criminals. Angumurito. Na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watapute sera. Tukubila okumigi nafasi maru uso sera. Karudu wanangu. Makosa yangu kubwa sana. Nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Eni luwenye mani. Wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Wanyalo biro ketho piny. Mobedni koro kod piny manyalo luongo ni Kenya ka koro sani waluonge ni. Ni aibu si aibu. Kidhi kawo ng'at ma wiyo moko katindo okonyi. Dwaro kani machiegni cheno waka kawaneno kinyi makawuono weche thoth. The president himself has said in public he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere MS achiel kaka wanene. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Ringre mar jaod bura ma Emurwa Dikir Johana Ng'eno gino chwal e boma ma Nairobi kowuok Eldoret kinde ma kamiti mar od bura mochung'ne chano chenro mar ik mare bende dhi nyime kod timo ikruok. Jaod bura no en achiel kuom ji auchiel mane owito ngimagi e masira mar kalapapla midhiambo manyoro, masira manotimre e bungu ma Chepkep ei Mosope, kaunti ma Nandi. Motelo ringre mage no chwale kar kano ringre ma Moi Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Johana Ng'eno omed ywak kaka jatelo majachir manoketo maino e bero chike kod ratiro mag oganda magitimore e kinde ma jotelo medo oro ote mag gi mag kuyo kaluwore kod tho mar jatelo no. Ni vile mwili imeharibika vibaya sana, imechomeka. The helicopter
where Mheshimiwa was on board, had to land in Mosob because of bad weather. After they were on ground for about 15 minutes, and after assessing the weather and convinced that the weather was fairly okay, they took off. And as they took off, within a minute of that takeoff, they crash landed again, I guess because of the same bad weather. Watu nachukua nafasi hii kutoa rambirambi kwa niaba ya watu ya kaunti ya Uasin Gishu na kwa niaba ya marafiki ambao ni ya jamii ambao wameathirika, ambao wamepatwa na hii huzuni na hii janga. Tunasema pole sana kwa familia ya hawa watu 6 ambao walikuwa kwa hiyo chopa ambayo ilipata shida. Na mimi najua wasanii wengi wako hapa, tunawaambia pole sana wasanii na wale wanaitwa artists na content creators na MCs. Huyu alikuwa baba ya hawa watu. Na bila shaka alibadilisha Murwa Dikir kwa mambo ya maendeleo, hasa kwa mambo ya elimu na mambo ya hospitali na mambo ya barabara. The people of Narok, the Digir and the Kalenjin nation, please, we beg that you remain calm, you remain peaceful. We allow the investigations to be continue. I can confirm the scene has been processed. Let us be peaceful until we get what really happened. Governor ma Kakamega Fernandes Barasa oseyo mokalo monji mane otime tesendo bila ma nalenya sub county Mumias West mane weyo bila chiel ka owito ngimane kabila chiel oyudo hinyruok kane oloso kuisero governor ogolo chik mondo otim nonro makare mar neno ni jogo mane otimo monji makamano okawnegi okang' mar chik. Bende okwayo mondo arita kwe omed ridi e gwenge ma Kakamega duto. It has really been a menace kwa watu wetu. Mimi nataka kuomba vyombo vya usalama, you must apprehend those thugs ili wachukuliwe hatua za kisheria. We shall not rest until those thugs have been arrested. Na yule askari ambaye alijeruhiwa tunamwombea afueni kwa sababu he was in line of duty. Mimi naomba GSU wafanye kazi yao kusaka wale majambazi bila kujeuri wale ambao hawana hatia. Jagoro emigao mar thieth Mary Mudhoni okwayo oganda jo Kenya mondo kik yiwuondgi gi kweth maketo sirikal tesre to kar mano gisir sirikal neno ni singo mane omiyo oganda ochopo kare kendo chopo lek mag sirikal ahinya to e sekta mar thieth. Nowuoyo bang' romo mar ndalo 2 mano bagi kaunti ma Isiolo ma otisi ni jamii mara mashinani kama ne owacho ni sekta mar thieth osegoyo ndamo maduong' ahinya to e bero kumba mar thieth mar SHA kowacho ni sirikal kod ageta mar winjo duond oganda duto kendo chopo dwaro margi kotenore gi weche mag thieth e pacho ka. Bende okwayo jotije sirikal e sekta mar thieth mondo oneni oganda obedo kod ng'eyo kotenore kod okenge ma sirikal osegoyo e yor thieth pacho ka. Anasema hivi, hauwezi tambua hii karamu kwa sababu hapa Isiolo mimi nimetembea nimekuja jana nikaona kuna market inaendelea, nikaona kuna affordable housing inaendelea, nikaona ile barabara ya Mogodashe Isiolo Madagasha mambo ya CHPs tukishikana na governor wenu tunakaa vizuri sana kwa sababu CHPs wanafanya kazi mzuri. The 660 CHPs wenye tuko nao hapa Isiolo kwa sababu tunataka mambo ya kiafya ikue inashikiliwa pale mashinani kabisa. Nataka kusema hapa serikali imeweka mikakati tofauti ya kuhakikisha usalama imekuwa imara huko Isiolo. Ya kwanza ni kutuma deputy county commissioners wawili to Oldonyiro and Sericho sub counties ndio waanzishe miradi ya serikali huko. Hiyo ni kuleta huduma za serikali karibu na wananchi. Serikali si rais peke yake, serikali ni sisi. Kufika Singapore si rais peke yake, inategemea juhudi zenu. Lakini naomba kwa unyenyekevu tuwe mabalozi wa kupendana na kuwa wazalendo wa nchi hii.
Ng'wech mar manyo osimbo mar lig mar piny Ingresa